Kamoro moro ma intie jera Malulu TV en okinyi maber. Wantiere kod tich abich tarik 22 dwe mar 12 higa mar 2017. Ma indi bende e chieng' tich abich mogik kae to oganda dhi e nyasi mar Christmas. Antiere kod oboke ariyo, The Daily Nation kaachiel kod The Standard. Abiro chako kod The Daily Nation. Wach mapek kaendi en ni pod nitiere ng'ur koni kod kocha kaluwore kod duoko mar piny mar klas 12 ma bende koro wachore nyithindo mathoth ne ogore piny. Nitiere ywak kawuok e sektas mopogore opogore ka oganda wacho ni mondo mi orangi kaka ne onon penj machalo kamano. Ito oboke mar 2 kod 3 pod en mana wach noero joma mor ka bende koro gimor kod duoko mane giyudo ka bende ng'ur bende nitiere mapek ka oganda wacho ni ok en gima nyalore ni jopuonjre madirom 70,000 kende ema yudo alama mar C+ kadhi nyime. Kaeto wach mapek kaendi skul moro mantiere Kiberigo kocha chande mano Kisii County sani eri koro ne otemo maber kendo gin bende ne gikalo. Kaeto wacho ni mapek kaendi en mana ni skul moro bende nitiere mane lingo ni Singore mantiere Geo Marakwet ma bende ne otemo maber to onge jal mane yudo A plane kata achiel. Ito oboke mar 6 wach mapek kaendi wacho ni migawo mochung' ne weche mag somo sani koro pod oleng pok giloso e wi sikunde 10 ma bende ne ok gigolo duoko margi. Kaeto si jotend sikunde mopogore opogore wacho ni weche go mag gambling kaachiel kod betting sani miyo jopuonjre ok nyal timo maber. Kaeto next sani koro donjnegi kod mkia mtata ka gidwaro ni mondo miyo chiw papers duto mane onon mane jopuonjre otimo godo penj. Maendi en kaluwore kod ng'uro mantie mawachore ni penj gi eki nenore ni ne ok onon makare. Kaeto jopuonjre mopogore opogore ne otimnegi lokruok koni kod kocha kod The Teacher Service Commission. Manuero en okang' ma bende koro ne okaw. Kaeto Uhuru ne owacho ni mondo mbalariany mopogore opogore okonye en ni agenda mage 4 odhi nyime makare. Maendi nowacho Kibabii University ka bende ne gidhi chiwo degrees ne jopuonjre mopogore opogore. Kaeto Uhuru kod Ruto ne otiyo kod omenda mar $12 nyiewo maendi ne ginyiewo diek mane bende ne otimore achiel kachiel e gwenge gweko magieki ne gintiere gwenge Ruto ne nitiere kuma bende koro ne gidhi nyiepe. Maendi en nyasi ma bende notimore Baringo. Maendi aneno ka en Baringo ma bende koro ne gidhi achiel kachiel kendo ne gidhi nyiewo diek mane gitiyo kod omenda madirom $12 ma bende ne obwogo oganda mathoth mane nitiere Baringo kanyoero ma gin jo us diek. Magi eki gin mana weche mag pajo somo kod pajo ndiko nyasi goeko mag Christmas, weche mag Cross nitiere koni kod kocha kaachiel kod weche goeko matimore sirikande mag gwenge. Mago duto kwara demeso mar ka weche manyien kaka pile abro miyagidi. Kaeto kadhi The Standard. The Standard wacho mapek kaendi wacho mana ni sani koro jotije mag piny owacho medo sara kawuok e atamalo 30 kadhi nyime kendo koro ginyalo bedo kod mor mogundho. Kaeto nitiere counties 28 mane otimo penj to onge ng'ata ma bende noyudo alama mar A plane. Mano nitiere kanyo. Ito oboke ni bende wacho mapek kaendi wacho ni Babu Owino buche madhi nyime nyim doho wacho ni notiyo kod weche goeko mag agoko kod ang'enge e yiero machalo kamano. Kaeto mana weche mag civil servants kande na sinyisi ito oboke mokwongo. Ito oboke mar 6 en mana counties 28 mane okobedo kata kod A plane achiel. Kaeto KCSE, the figures just don't add up. Ma Indian yuak mana sinyisi chainde ka oganda yuak nati yuak upeti yuak Migosi Odinga bende wacho ni onona nene otim nonro ni to penj gi kine otim e yo machalo nade kata nonon gi e yo machalo nade. Kaeto magi gin mana weche mag mor koni kod kocha ne jopuonjre mano timo penj. Nyathiga Kuru ma bende ne en governor ma notho Manyeri ne oyudo B+ ka onyalo paro kinye mano time penj emane wuon ge oyude masira mar wang' apaya ma owito ngimane. Kaeto wacho ni komipek kaendi jor bura ma wuoko mar Okak sani koro wacho ni ogimor karo kod kome mopogore opogore kaka ochiw e nyim od bura maduong' kata the National Assembly. Jatend piny owacho kana nyisi kane en Kibabii nyoro ne okwayo mbalariany be mondo mi okonye mondo mi agenda mage odhi nyime maber. Kaeto pajo ndiko kod pajo somo wacho ni bende Raila Amolo Odinga onego beni chamo muma. Kaeto Uhuru bende owacho ni to agendas ge 4 bende gin agendas mabiro konyo oganda to bende gibiro konyo e riw jo Kenya duto bende. Kaeto mana weche goeko mag unity should be our national guiding factor ma wachi kod Naisula Lesuda mago pajo somo kod pach jondiko. En mor mogundho ka bende koro oganda ikore ne nyasi mag Christmas kod mag weko mag higa manyien. Aneno ka jothum nitiere kaendi na jothum majalwen kaendi ema Jalamo. Manene kanyo ero ka en bende ower kanyo ero. Lady Morin bende aneno kanyo. Kaeto
Wacho ni pek kaindi to boke mar 20 en ni Nairobi kaindi weche goeko mag sexual assault ne obedo mandirom 86 ka bende koro bila ne kedo kod jogo eko mane ng'anyo. Boke ma balang' nitiere kaindi mar The Pulse ondike ni it's a wrap. Koro ka in jok mero weche mag dusruok inyalo rango ni to boke nero mar The Pulse wacho nade. Kata kamano nero mag lendo mopogore opogore mag mbalariany mantiere kaindi mago ok wabidonje. Weche matimore e counties bende nitiere kaindi. Kaito wadhi toko boke niri coach noero mar Bristol mabende ne ochwado Bristol City bana ochwado Manchester United sane wacho ni goodbye United bring on City. Odwaro ni mondo mikoro rom kod Manchester City ema neno ka en team modong mabende onyalo gore godo. Kao kamano ubede kod okinyi maber weekend bende kudhi odhi weekend maber ka bende wamedo paro ni ubede motang kamoro amora ma untie ka oganda ikore ne nyasi gweko ma Christmas mabro bedo wuok tich mar juma manyien. Ritu masani an Jeffolo.